Omenda moket thenge ne chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori omedore kowuok e milion 279 iko omenda 2022 gi 23 nyaka maromo siling bilion 13 e iko omenda 2023-24 kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar Revolution for Climate Change Adoption Program. Thoth omenda ni kata kamano ochiw kod riwruoge ma ok mag piny owacho masiro chenro mar kedo gi lokruok mar kor lwasi. Juma nigi ler mathoth. Kedo kod lokruok mar kor lwasi en twak madhi nyime e piny mangima, piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Okenge ma opogore opogore ma oting'o pidho yiende, keto omenda tenge mar kedo kod lokruok mar kor lwasi, keto chike makare gin moko kuom okenge ma kaunti ma Migori oseketo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. E higa mar 2021 kaunti ma Migori ne oloso chike 3 madongo makonyo e kedo kod lokruok mar kor lwasi ma oting'o manyo ma kedo kod lokruok mar kor lwasi ma idendo kaka Climate Change Act 2021, chik mang'iyo kaka omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi kod ikete tim ma ong'ere kaka Climate Fund Act 2021. Penjo maduong' en ni bende chike oseketie tim to bende kaunti ma Migori osego okang' makare mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. E komenda mar 2022-2023 Migori County nokoketo pesa maber ahinya ne weche mag lokruok mar chama kor lwasi. Ne giketo maromo milion 279 ne yore mag lokruok mag kor lwasi ma noken gima ber ahinya kaluwore gi pesa manodhi e yore mag dongruok miluongo ni development budget ma en 3.5 billion. Climate Change Fund Act wacho ni at least 2% of the annual budget should be allocated to climate change related actions. So we have seen a lot of improvement towards that direction, which is good. Mike Joseph Meteorogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program mane wuoyo e kind romo mane okelo migepe mopogore opogore ne owach ni piny owacho mar kaunti ma Migori osetemo kata kamano pod nitie mathoth mapok gitimo. Climate Change Act nokale higa mar 2021. Wan gigni adek down the line. Adek down the line Migori County poko otengo pesa. Magiwacho ni maa en ma 2%, and that one is a challenge. Kalwe ko chik mangi wechego mag lokruok mar kor lwasi ma ong'ere kaka Climate Change Act 2021 mar kaunti ma Migori, migepe duto mag kaunti maromo 10 onego bedi kod chenro mag kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kata kamano, lipot mogol kod riwruogno mar Devolution for Climate Change Adaptation Program yango ni thoth migepegi pok oketo ma itim. Education, Department mag Gender, Department mar Land and Physical Planning. Inwango ni kanu watim analysis mar nwango ni departments go te. Gin in terms of climate change mainstreaming negi score 0. Lipot ni bende yango ni apramol maduong' mag omenda ma itiyo godo e kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori osebedi ka chiwo korego moko mago mag piny owacho kamano moket kod piny owacho to pod tin mokalo. Migori County is focused mostly on the donor fundings. Koro en gima rach ahinya ka chieng' ma donor fundings oweyo. To waneno ni as a county ok wadhi maber ahinya kendo mano emomiyo county owinjo beno pull up their socks. Kire pesa ma development partner okelo mondo ti godo. Pesa no wadwa neno lerne maber, nen pesa di activities mage mano tim go. Dwaro bende nitiere mondo koro piny owacho koro nywan pacho ganda duto e kedo kod lokruok ma kor lwasi. Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar somo kotenore